mamalo kokalo kuom migao mochung'ne somo kwa mondo osund sikunde mapachoka mondo ketie tim chike manyalo geng'o midhiero e sikunde. Kwayo makama biro ndalo machuok tok masira mar mach mane otimore e sikund primar ma Hillside Darasha Academy kama nyithindo maromo 17 nowito ngimagi ka mamoko 14 noyudo hinyruok. Kane owuoyo e sikund primar ma Nambale Urban Primary School County ma Busia, jalup komishona ma Nambale Okoth Wende okwayo sirikal gi jopuonj mondo oket okenge mag geng'o midhiero e sikunde mondo masiche kaka mano timre no e county ma Nyeri kik timre kendo. Moko kuom gigo mane olero en rang'iny mar gero kuonde ma nyithindo skund ninde gedo mar classes oyo thuolo kuonde ma muya nyalo donjo e classes gi kuonde nindo. Watu ambao na night patrol mahali watoto wanalala kuliko tunaacha watoto hapo na sisi tunaenda mahali fulani, sababu hii mikasa ya moto imekuwa mingi. Kama kungekuwa na mtu hapo karibu, pengine angeokoa watoto ambao wamekufa bila wao kutarajia. Tunaomba serikali na viongozi wa mashule, mambo ya kufungia watoto kwa dormitory, hilo ni jambo ambalo likome kabisa. Dormitory ziwe wazi na milango kubwa, mkasa ikiwa mtoto anaweza jiokoa ya kutoroka nje. Lakini naomba walimu wetu, let us look at the safety of our students in school. Tuweke mamilango kubwa, madirisha tuziweke magrill ili moto ikitokea watoto wapate njia kuruka hii